Ulo aria deka uchiel no bende yudwa mbui mag oganda achiel kachiel wantiere mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, mbui mar Instagram, TikTok achiel koda mbui mar X machiegni nyinga Simfrozo Kinda jaloko maro en Wilson Ochuka. Kawachako ni gikone to ji ochiko mawuok e ot achiel mayande owito ngimagi tok odgi tia e mach e gwenge ma Sigomere Ugunja sub county ne oiki. Lwasi mar kuyo gi lit ne okwako nyasi mar iko mane oyuorie gi oganda meche gi meche ka jopiny anyuola gi wede ne osoko wang' piny owacho mondo ne ni ratiro yudore. Jotelo mane oyuore nyasi no mane obage skul primar maninga ne oramo ni achijego onego chike mapacho ka rakre kodgi maonge tony kata matin. Jalup gavana masira William Oduol, jasiasa ma Ugunja Otieno Lor, Medusa Fred Owino ne okone bade migepe mag sirikal mondo tiek nonro margi. Kuom nyithinda manyirigi negi nyithindo maber saidi to ora en ora number 1 pok ora ni ogoye kata nyara kata gituo bro nyaro biro ni kowuono to winjo matek en ng'at mamuol koro na duto awen Nyasaye jo sirikal pare uru kaka dabed koro min nyithindo gi jatiyo motegno saidi koro para gi nyithindo ariyo modong' Nyasaye mondo donje chunyu an matek. Akwayo gima achiel ni any land dispute gimiluongo ni justice delayed is justice denied. Osiepewa miluongo ni wakuche, osiepewa miluongo ni chiefe, osiepewa miluongo ni surveyors. We must prevent unnecessary death caused by land dispute because it is possible. Atimo mos makende kuom lalo wuoyi mapod tin I wach makabilani. And what I would like to say is that may justice be served and may the perpetrators of this heinous act be brought to justice. Anyuola